Wantiere gi jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar nurses e piny Kenya ka. Morris winjo kaka Andrew loso ywak ma bende gintiere godo to un kaka jotelo un bende muchung' ne nurses e pacho kae dibed ni ok usebedo kukedo negi ndalo 30 iwacho ni dwe achiel dong' ng'eny ndi ka nurses dhi e ng'anyo. Erokamano Sharon. Gik ma jatenda ma Kisumo Andrew Otieno owacho gin adieri te. Ni kawuono wadonjo odiochieng' mar 30 ka wan kaka nurses ma Kenya ka wagomo. Ne wachiwo milome ne sirkal mar counties chieng' tarik 21 ni kogik tarik 29 wabro gomo. Ne wachiwo milome no e rang'iny mar chik mar Kenya ka to gi mag ratiro mag jotich miluongo ni labor, chike mag labor. Wasebedo kaka national office mane wachiwo notice nikech notice nyaka a kuomwa e desk mar jagoro marwa maduong'. Ne wachiwo notice no mondo sirkal kata jotelo mondikowa mag county okaw thuolo mondo owinj gik mane wakwayo kata ywak mane wachoro negi e yor notice no mondo wabed piny. Adwa lero ne jo Kenya ni ok wachiw notice mar strike ni nyaka wadhi e strike. Wachiwo notice mondo jotelo mwachiwo negi notice ong'e ni nitie dwaro ma wan go mondo giluongwa wabed piny mondo walos yore kaka inyalo tiek dwaro go mondo kik wagik e midhiero ma koro wadhi e ng'anyo ne tich. Kendo adwa wacho ne jo Kenya te ni ng'anyo mwang'anyo ni ok en morwa, ok en ni mondo wa punish gi nikech sama thieth onge ji winjo marach, tho nitie, hinyruok nitie kuom tuo, hinyruok nitie kuom yuto kod tiyo gi pesa e ka imanyo thieth e osiptende moko madongo tiyudo ka thoth joma wathiedho e osiptende mag sirkal gin jok ma yuto gi ni piny kendo ma yorgi mar yudo pesa bende ni piny. Omiyo wakawo yor ng'anyo ni kaka yo mogik kabisa ma sirkal emochorowa kendo odhirowa mondo watim mondo eka giwinj wachwa. Sirkal nigi yore mang'eny ma ginyalo tiyowago kata e tok chik kata e chik. To wan wan mana gi yo achiel kende. Wasetemo yor winjruok, wasetemo yor dialogue, wasetemo yo ma mondo wawuogo mondo walos gik machandowa to waneno kotamore to koro chik miyowa yo achiel kende Koro waloso ni ma kotende en kod yor ng'anyo. Erokamano ahinya. Sani koro ng'anyo, ng'anyo ma bende usebedo kutimo. Nyaka sani ywaku pok owinji koso dibede ni twak ema pok usebedo kutwak. Bende usewinjo kata mana